Kantiri uchendo ka giduoko penjo manka Ruth Nyathi Ochieng wacho kama adieri makende ni sekta mar somo okethore. Nyis Mr. Oyuu ni this is the bitter truth and he cannot unaccept. Wacho ni pesa okchwal ni sikunde mideno kacha ni comprehensive schools gi senior schools. Jogi chalmana mose nyume ufuko kanyo onge miriambo. Jonyuol gombo winjo kenge magipango timo mondo jopuonjre oyud somo makare ok winjo oko winjo beat around the bush. Penyango niya ere kaka sikul iluongo ni comprehensive to kata sitima gi resources onge to gielewa ni CBC kaka en demanding and involving. Enango ma ok timre. Aluoto akano moja inako ero kama na enya Odongo wacho kamae ma Odongo ja Uloma aneno chendo kan Uloma antiere karkachel kacheli mosna kanyo Collins Oyuu tich makare kanat kanyo ero kamano. Phil Onyango 8 teachers do not go to class. We miriambo jagoro anakia ni mara lokre Mr. Onyato mane puonja nanga primary school ni puonja kwano kana ntiere primary school mananga akiaga tindo lokre japuonj angi tulo mar duoke mano Phil Onyango wacho kan die teachers masana chalni ok dia class ena wuoyo kagima ka japuonj owino triple wacho kani jatelo mondo mi wie kikuil kod unemployed P1 teachers isando jopuonj go e sikunde sikunde jigiwegi to gilinga lenga. Nitiere nyaka jopuonj mag P1 e jela to onge kata ng'ama lose e lokruok mano ma P1s mano mantiere private institutions. Owacho ni wuothe sikunde go ine giwangi moloyo mano ma Somali gi opongo. Sikunde mag sirkal ndiko mana untrained BOM teachers to giweyo trained teachers nango. Losnwa kod jotend sikunde mag sirkal mondo ochul jopuonje mag BOM osara ka kolor sikunde. Ma Eric, spokesperson mar unemployed teachers. Ero kamano. Jaote Millicent kawuok meru panda. Ero kamano ahinya. Samuel Origa wacho no yaore Cleo. Kuom adiera sekta mano mar somo okethore sana. Mr. Oyuu nyaka koro yie kodwa sani nyithindo usiko endara pile. Ma Samson Okalo Origa wuode kano ugwe school. Oyoke hii aya owacho ni ajali moro timore Alendu Kisumu jofambo ang Luene odiochieng' ni maka wuono ntie ote machelo modonjo kar kae ka kuom Ken 14 ma ote masomo gi kae ka to bang'e anga thuolo mar somo mamoko ka achiel kachiel. Ndwati professor wacho ni Mosna Oyuu CPG must go mane ote mare ero kamano neno ka ntiere Migori County ntie machelo modonjo kar kae ni how I wish Collins Oyuu could know the dangers my comprehensive school thing will cost to P1s. Based on the qualifications my comprehensive school principal, it's clear in the next 5 to 10 years, all the administrative posts my comprehensive school will be held by JS teachers, leaving P1 Manama Wachocha as classroom teachers forever, having in mind it's not easy for P1 to pass C1. How I wish Mr. Oyuu should know this and allow JS to be autonomous. Is fighting for the current 8 teachers blindly. Mane wach mantiere karkanyo mada ni mondo mi be nitie godo ote modonjo karkanyo ami thuolo ma dakika 3 modong karkanyo mondo mi rangi jo JS gichung kar kendgi koso gitimre machal nani nikech mane gima gidwaro chal kagima riwruoge ariyo duto omako kodgi amen. Wach mogik ewigi akia gimomiyo ng'ato paro ni JS onego chung kar kendgi niwach kata deployment sani ma jopuonje primary who are qualified to teach in JS yesudo gidhi kanyo they are graduates to gipuonje very comfortably. Gima nyaka wawe en notion moro ni an adhi university to duoka puonje primary. That is not it. If you go outside here anasebedo Copenhagen, that is Denmark, japuonj ma is most qualified okel puonje ECD ka japuonj ma is most qualified okel puonje primary. Notion moro ni an ayudo degree onega puonj joma ni mano gima pani pinywa kae ma entie mang'eny. Onego chak puonje kanye mbalariany nikech magi jopuonjre ma wuok oko to mane paro magi wuok onego puonj mane secondary. Onego puonj mane secondary. Forget about it. Gima gino timo ni malich onge. In fact en wuotho gi gine wuotho gi akiani Kiswahili cha mar sheng mar gweng wacho ni chamo pedho ni joweteni. Mano is not it. A teacher is a teacher. When you're a special teacher nini wach koro ni the university one be wadhi university no you are not a special teacher one be wadhi adwa wacho duoko penjo moko ka kama
sekta mar puonj nyocha rach moloyo. Sekta mar puonj okethre. Mokwongo ne wan gi shortage ma jopuonj madhi 200,000 gi wiye. Samo wueni shortage 98,000. Ng'ama wacho ni koro kethre mogik ni ok ong'e jopuonj mane puonjo ndalo cha. The teacher pupil ratio adwa teri Olympic primary ka. Japuonj puonj ne chane puonjo e klas achiel, japuonj puonjo nyithindo 130. Sano ok otimre. Nyocha employment manyo otimni. Kora kiani ji obet kanye kapod wuoro ni sekta ni okethre mogik. Wan kaka jo union wa apiny mondo wane ni sekta ni olosre. Emomiyo wadwa makre machiegni. Wamakre gi Kupet, wamakre gi the ministry to gi Teacher Service Commission. Ji ang'wen gi komakre TSC, Kupet, ministry to gi NAT. We are going to improve this sector. Nyaja yudo message moro. Be maneno korie kuma jogi wuoyeni. Niero luongu State House. Chiemura chiemo wanto wewa kech. Ineno kuma gi koro dhie. Jopuonje ok diluong State House. Ne waluongo leaders emodi state ni wachiema. Apani ng'ama ng'iyo gik moko e yor chiemo. Ijapuonj. Bed gi nyadhi gi chir mani japuonj. Ni komiwadu siling moro 100 jago go wigi momiyo miye. Ibe sudi dhi kanyo. Jopuonj mawuoyogi adwa ni gibed leaders mag NAT. Mondo chieng' moro kiluongo ji ta agwelgi ni un jotelo. Wabedo jomosomo wach mohingo tich monego wati. Mano nyaka nyis jopuonj na. I'm always very frank. Ruth Kanya Agomo sami wacho stima ni onge e skunde moko. Bedinge miluongo ni comprehensive. Bedinge ni kuonde moko kata mana classroom onge. I've been to Turkana, West Pokot. Ng'ama wacho stima ni ang'e ni kato nitie class emiyo wach stima. Bedinge ni Kenya ka pod nitie nyithindo ma pod betelo etie yien. Ero ini berberi stima kende ming'iyo. Kata Nyanza wa. To mago nyithindo, yes, ndiye skule bende e Nyanza wa. Nyithindo pod ni oko. Ini chako ywago wa stima. Gigi ok dibidi chiel te. Adwa ni gimiluongo ni parliament. Tomolo education committee ase wacho ni chon. Nyaka apiny motegno mondo advocate for proper location madhi konyo puonj e Kenya ka. Owachna ni head teachers opuonji. Kamano. Koro mano ka ng'wati hodo gi wach mari mogik. Head teachers puonjo. Anan patron ma skul